nyaka ne wachung e tiendwa kowuok e telo mar jowagunda. En ote mane minyalo miyo jotelo motelo ne piny Kenya kowuok e ndhadhu duto mag telo? Kwanza president wa Ruto anote manyalo nyiso duogonwa bei mag gik moko piny. Ute igero wan go mon mwanaiti gi terwa utego. Mane kwayo manyalo kwayo duogonwa bei sikul piny nyithindo higa manyien yopo. Waonge gi pesa, jano yo pesa. Aero kamano an kod rawera machielo ubi kama nomiswa iluongi ni aneno kiting'o bendera. Nyingi in ng'ati iwuok e gwenge magi? An nyinga iluongo ni Eugene Otieno Auma, to an aja Kiambio. To ang'o momiyo iwuok e gwenge mag Kiambio kendo ichopo Nyayo National Stadium odiochieng' ma kawuono seche mag okinyi? Nyayo abiro mondo celebrate Jamhuri, mondo wang'e kaka Kenya dhi. In ka inene kod kaka rawera matin Gen Z, Kenya ochomo kanye, bende in kod mor e okang' ma piny Kenya osegoyo kose nitiere gi ng'ikruok mabor idwaro mondo otim gi sirikal? Mor to an go, lakini pesa ema shida mo koro kokel mor mang'eny koro ineno. En ang'o ma iparo ni ka sirikal otimo to dhi miyo mondo ibed kod pesa e ofuko mari? Tich, mboka, kazi. Yani ing'eni kazi onge. Kazi ema gima ka gimiyowa kazi no to koro